Thoth e yor adimba arwakni machiegni yie mar mondo mi ibed kodwa nyaka igiko mar weche manyien mag ang'ich welo. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka. Inyalo ndikonwa kichwalonwa paro moramora kotudore kod wechewa manyien duto mag ang'ich welo kokale namba wa mar ote machuok 236600. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa Ramogi TV @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ machiegni. Bang'od bura mamalo puodho jatend migao mar arita Kithure Kindiki kaka jal ma jatend piny William Ruto nowalo e pongo lemo mar jalup jatend piny tok kane Senate othicho oko Rigathi Gachagua. Nyasi mar sidho Kindiki ayanga ok notimore kaka ne igeno. Chik mag doho ma ochungo nyasi no oketi e tim ka ikruok mane itimo e alap ma Uhuru Gardens mondo mi Kindiki muma nyoko dhi nyime. Mana bang'od bura mamalo puodho nying Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny mowal, ote mag puoch kod pak ne opongo kod lwasi ka jotelo kod jo Kenya nobeda kicha mar rito nyasi mar miye muma ayanga. Geno ne nitiere ni Kindiki ne dhi chamo muma kawuono kendo maling'ling nyose yango ni nyasi no ne dhi timore e alap ma Uhuru Gardens Nairobi. Jang'ad rieko e weche mag uchumi ne sirikal Moses Kuria kokalo e mbui mare mar X odiochieng' manyoro noketo tipo moko manyiso ikruok mane itimo Uhuru Gardens motelo ne nyasi mar Kithure Kindiki chamo muma kawuono kaka jalup jatend piny Kenya mar adek e bwo katiba mar higa mar 2010. Moses Kuria nodhi mbele ndiko e mbuyo nogo mar X kowacho ni nyasi mar Kithure Kindiki chamo muma mar donjo ya PC kaka jalup jatend piny ne dhi timore Uhuru Gardens kochakore saa 3 okinyi makawuono. Owacho ni rangach mar Uhuru Gardens ne ibiro yaw ne jopiny maonge oboke moyiedhi mar gwelo mar chopo e nyasi no ka rangach ne idhi lor mana ka papo sepong'a. Kata kamano magi duto ogore Luanda. Ng'ikruok e chenro no ne obiro kaluwore gi chik mar doho mamalo ma Milimani kod Makerugoya manyo chungo chenro no ka irito tarik 24 ni mar Rigathi Gachagua kod jo Kenya mamoko nyochwalo ng'ur makwedo gwelo mar Kindiki, chenro mar thicho Gachagua to kod keto rageng' ne chenro mar rwako Kindiki e apisa. Weche no medo lungore mbui mar X kotudore kod wach Kithure Kindiki chamo muma ka ukinde kaka Ahmed Nasir Abdullahi bende kokale mbui mare mar X nondiko kowacho ni wach gwelo Kithure Kindiki emane ochung ok wach chamo muma ka en bende ne en kod geno ni Kithure Kindiki dhi chamo muma kawuono. Okil Tomo Jienda ma bende en seneta ma Kisumu bende nyondiko e mbui mar X kowacho ni doho ogolo chik moleo ka Kithure Kindiki osewal kendo osepuodh kod od bura mamalo. Okil Kamaloka Charles Midenga to wacho ni sirikal ne ok nyal dhi ataro mar chik doho kendo gai mar doho ma uwinjore ochiw muma ne Kindiki ne ok nyal chayo doho onogo. Kiko koyie mondo Kithure Kindiki ocham muma. Kochamo muma to mano gibo iwacho ni o violate court order. Nyaka girit nyaka tich ariyo eka ginyalo ng'eyo ni to koro doho dhi wacho ni unyalo dhi nyime kata ok nyalo dhi nyime. Mar ariyo en ni kata no chamo muma chik wacho ni ng'ama nyalo konye chamo muma en ng'ama Chief Justice kata ko onge to jalupne. Chief Justice to gi jalupne gin judges manitiere Supreme Court mabura ni kodhi nyaka Supreme Court gin mabiro yalo ok ginyal yie mondo oketh chik. Okil Midenga bende olero ni Kithure Kindiki sani koro podi en mana jalup jatend piny mawal kendo chiko koyie ne timo tich moramora ma jalup jatend piny onego tim nikech poko chamo muma. Kithure Kindiki samo podi ni en deputy president elect teni poko odonja peace ma kara kiny okonyalo gwelo ker mondo otwagi ni koro ni eloe mare kaka jalup ker koro en kiny ker bo wuoyo mana nowuon to Kithure Kindiki ok nyal gwele samo wuoyo podi ni nyaka tich ariyo pod jalup ker en mana Gachagua. Kata obedo ni sirikal nosetero bura e doho mar apil mane dwaro ni nyasi mar Kithure Kindiki chamo muma odhi mbele kawuono, okil Charles Midenga wacho ni chuno nyaka rit mana nyaka juma manyiena. Ka ging'ado bura ka gichiwo court order ma iluongo ni stay, then Kithure Kindiki nyalo chamo muma. To ka onge order mar court of appeal kata ka doho mar high court timo gino no set aside order no, then order matiyo en order mawacho ni Kithure Kindiki o kata ng'ata ok nyal assume office mar deputy president.
Nyaka sani nitiere buche adek ma ochwal e doho mamalo, doho ma Milimani kod doho ma Kerugoya ma ochungo wach pong'o lemo mar jalup jatend piny. Sani koro en mana rito ng'eto mar doho juma manyien.